Joriemb apiko e boma ma Kisumu koro kwedo mager chik mane ogol kod tend boma ma Kisumu nyoro mabende kumogi kuom ringo e kar dak ma Milimani. Joapikogo wacho ni tend boma ma kotele kod Balawanga ok nyal golo chik machalo kamano ka pachgi ok osom. Jo boda bende wacho ni gisebedo e lai manyime e kedo koda monj ka gimedo ni ok oriwgi e paro mar chungogi e tiyo e alwora ma Milimani. Giwacho ni okang' makamano rocho yutogi ka moko pod chulo hola mane gitiyogo e nyiewo apiko. County government kik frustrate boda ma Milimani nikech onge kama gibro dhie to kae ma izo jogi chule go loan jogi odago kae ma giseng'eyo ka gigolo gi ka gidwa dhi tikure. Akwayo city manager waheri kendo onego bed ni be recognize leadership mantie ti recognize boda as a whole mondo ing'en gi be gin dhano kichiew gokinyi you just order ni okidwa market Milimani okidwa e boda mano ok en protocol en rang stakeholders wabed piny wauon ere kaka dwa kony market Milimani. Wan kaka office bar market Milimani wan gi mikakati makare ne wasechako mar identifying bases tema within market Milimani kendo wasetimo ne bases go coding te kendo sani wachako coding mar members mamano gima konyore gi sirikal mar county government gi police to wabro golo bad elements mantiere within market Milimani to wabro dong mana gi joma beyo. Jok mariembo ga pikipiki ilawo kod yang'o kata wan wawegi wariembo pikipiki to pok nwago ng'ato pok nwama ng'ato. An awuon asekonyo mama moro diel Milimani ka gotieno ka jomoko dwa mae bag gi pesa ma ting'e pikipiki matere town nikech diere kanyo mudho onge kata kaka inyalo lu kiting'o bag. Koro an akonye matere nyaka town. Koro wan kaka jo boda sector Balawanga owe yware kodwa wewe watigi kwe. Onego bedo ni oluongo ji to ji bet piny to wacho gimotimore and then ing'iyo way forward. Ok ni ochiewo to wacho ni jo boda kik chung Milimani. Samo wacho ni ja boda kik chung Milimani gidhi tiyo kanye to gidhi chiemo kanye to gin gi jok monego bed ni o depend on them. Gima wakwaye en ni o stop gino mondo luong leadership mar boda nitie association leadership mar association then market Milimani be nigi leadership chairman